Promising to support them. Komachielo bende en ni MCAs mag kaunti ma Nairobi koro wito oko dwaro mar thicho e apisi gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ma obiro tok romo ma bende MCAs go ne obago odiochieng' ma kawuono kod tend duond bura mar ODM kanyakla kod tend duond bura mar UDA kama bende koro gichiwo thuolo ne gavana Sakaja mondo mi ochwal ajenda mag chenro mag dongruok. Na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo Kata kamano, kane giloso kod jofwambo e kaunti ni ma Nairobi, jakom mar duond bura mar ODM e bade ma Nairobi Aladwa owacho ni gichiwo thuolo mar dwe achiel ne gavana Sakaja mondo mi gine ka bende ochwalo chenro mag dongruok. Hakuna hatua kwa sasa, kwa sababu tumempatia muda na lazima apewe muda pia kurekebisha. Hatuwezi sema leo atafanya leo leo, yeye si malaika, lazima apewe muda kufanya kazi na muda wa kurekebisha, na tumekubaliana kwa mwezi mmoja, na pia watakuwa na mikutano ya kufanya hapa na pale ya kufanya informal meetings zao ili kuweza kuona yale tumezungumza yamefanywa na ya gani hayajafanywa. Kwa hivyo kwa mwezi mmoja atakuwa anaendelea na hiyo kazi.